Toka men mane obede od bura odiochieng' manyoro gikone kweth mar Kenya Kwanza noyudo loch tok yiero Moses Wetangula kaka spika kod Gladys Bosholei kaka jalupne. Chris Owino noluwo kaka lochno ne ochopo negi. E od bura ma Malo, jo od bura moyier ne donjo achiel kachiel motelo ne chenro mokwongo mar od bura mar 13. Kata kamano, piem mar siasa kind kweth ariyo mag Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja ne okwako aluora mar od bura kochakore e rangach nyaka e laru mar od bura ma Malo. Kata odoko ni chenro mokwongo ne en chamo muma mar jo od bura moyier, agenda maduong' mane ochomo jo od bura ne en yiero mar spika mar od bura ma Malo. Peter Francis Masara. Amen machielo mar siasa bang' yiero mar tend piny ne ochomo od bura e thuoloni ne en kind josiasa ariyo madito mag yimbo mar Kenya, Moses Masika Wetangula kod Kenneth Otiato Marende. Kenneth Marende ne oketo geno mare e kwan mag jo od bura mag Azimio, jo od bura mawuok e yimbo mar Kenya, ka achiel gi lony mare kaka spika mar od bura e kind higa mar 2007 kod 2013. E komachielo, Moses Wetangula ne en kod geno mathoth e wi jo od bura masiro lwedo jatend piny moyier William Ruto ka achiel gi chia mare e weche mag siasa. Because the speaker's office exists into perpetuity. Ja od bura mar Waraka TJ Kajwang' ne otemo ketho lek mar Wetangula bedo spika mar 8 mar od bura ma pacho kae kuom chiero weche mag mibadhi mar uso mbetre mar Kenya e piny Japan. Kata kamano, karan mar od bura Sera Kioko ne owito oko paro makamano. This is a house of records. This is a house of records. There is a resolution of this house, passed by this house, implementable by this house, that the person should not hold a public office arising out of matters concerning integrity. That this house doesn't have the tools and the equipment to do a serious investigation. So the resolution of this house was sent to other bodies, the way we do, to the DCI, to the Auditor General, to the AACC. And I want to confirm that those agencies have cleared Moses Masika Wetangula. The Honorable Moses Masika Wetangula is qualified for election as a Speaker of the National Assembly. The House is accordingly guided. Bankalo hinga makamano, Wetangula kod Marende ne odhi e yiero e koma Moses Wetangula ne owuok e jaloch tok yudo ombulu 215 e tielo mokwongo. Kenneth Marende ne otieke thuolo mar ariyo bang' wuok kod ombulu maromo 130 kende. Kaluwore gi duoko makamano, ne ochuno Wetangula kod Marende mondo doge yiero e tielo mar ariyo tok rem yudo ombulu maromo 232 e tielo mokwongo kaluwore gi chik. Kata kamano, Wetangula ne oyanga kaka spika mar od bura ma Malo kod karan mar od bura bang' Kenneth Marende ting'o bade malo kapok odonjo e tielo mar ariyo. I now take this opportunity to declare that the Honorable Moses Masika Wetangula stands elected as the Speaker of the National Assembly. I wish to express my heartfelt gratitude to the honorable members here assembled for the high honor that you have bestowed upon me by electing me as the Speaker of this august House. Riwruok mar Kenya Kwanza bende oyudo loch machielo kaluwore gi yiero mar jaod bura ma Uasin Gishu Gladys Bosholei kaka jalup spika mar od bura. Sholei mana kaka Moses Wetangula ne osidh kaka jaloch e tielo mokwongo bang' jaod bura ma Dadaab Farah Maalim ting'o bade malo. E tielo mokwongo mar yiero, Gladys Sholei ne obedo jaloch gi ombulu 198 ka ipimo kod ombulu 139 mag Farah Maalim. I also want to congratulate my worthy opponent, Gladys Bosholei, who is a very good friend. This reminds me exactly 15 years ago when in this parliament, where you also a member at the time, a similar situation happened, and I also had that time Gitobe Manyara as my opponent, and I'll do exactly
what is noble and good. On the results of the vote, I therefore declare the Honorable Gladys Jepkoskei-Boss, woman representative for Uasin Gishu County, duly elected as the Deputy Speaker of the National Assembly in the 13th Parliament. Jatend piny moyier William Ruto koro dhi bedo kod duol maduong' e od bura mar Senate kaachiel gi od bura ma malo bang' kawo kombe mag spika. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.